Thuolo machielo kendo nyako Ramogi marwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mag rameny piny odhiambo ma kawuono wan gi mathoth ma wahikoni kotenre kod mabende wasechoko odiechieng' mangima kanyisi ni rameny piny chakore sani. Tielo mokwongo nyako Ramogi en weche manyien. Tielo mar ariyo dhi bedo twak marwa mabende wadhi loso achiel kachiel kod jalup gavana mar kaunti ma Kisumu Dr. Matthews Owili mabende kineno kanyo nyako Ramogi wadhi wuoyo kode achiel kachiel kotenre gi weche mag omenda ne kaunti. Ng'uro osebedo e kinde ma okalo chien ne piny owacho mamalo ok osebedo ka chwalo omenda ne piny owacho mag kaunti e saa mowinjore mondo mi gichop godo singo mane giketo ne jopiny ahinya mago mane gitimo e kinde mag kampen. Odhiambo ma kawuono nyako Ramogi nitie report mar jaga budget ma pacho kata the controller of budget ma en apisi mang'iyo weche mag budget kod kaka omenda ipogo kendo itero gwenge mag counties. Nitiere weche mowacho mabende mulo counties mwadhi lose. Kao kamano nyako Ramogi wan gi tielo mokwongo ma en weche manyien kanyisi ni magi e thuond weche ma wakeloni. Nyiso ni colleges gi tho. To sama gi tho to penyo maduong' en ma. Nyithindo manie primary schools gi gikone ng'ama bopuonjogi. Nonro maraput manono sekta mar somo yango ni tiegruok mag jopuonj mag P1 e TTC sani ywayo mana jopuonjre manok e pachoka ka jopuonjre ringo kendo weyo tijno. Apis janon budget yango ni moko kuom counties ok lure gi chike makelo deko mar omenda choponegi kowuok e sirkal mamalo. Mzaa amekuwa akikuja hapa, mzaa anatoroka ampati mpaka wakati ya kifo yake sasa. So sasa jamii na community na wanachama wale walikuwa kwa hiyo chama pamoja na marehemu ndugu yangu wakaamua wakuje na mwili paka hapa ili aweze kulipa hizo pesa. Anyuola moro Nakuru otero ringre watgi nyaka e par ja ohala moro mani kod gope jago mosenindono mondo bandh gope. Machiegni nyako Ramogi jwang' yudo weche manyien adimba kokalo e rameny piny Ramogi TV odhiambo ma kawuono. An gi mor ahinya nikech yiero Ramogi TV e kind televisen mamoko e sechegi mag weche manyien. Inyalo tudori kodwa e nambari 3600 kata bende Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter handle en @Ramogi TV KE. Bende inyalo luwo wechegi ka okalo Twitter handle mara wuon @GeorgeBati_ kata e Facebook page ka follow George Bati Daddy Cool. Jaloko marwa iluongo ni Winnie Adoyo. Nyinga en George Bati. Machiegni apisi mar jaga budget mathurka otudo deko mar omenda ma ichwalo ne counties kod counties giwegi rem luwo chike makelo yote puodho omenda go. Kokalo report mane gigolo giko dwe mar achiel, apisno oyango ni atamalo 2 mag omenda mane counties okwayo mondo mi opuodhnegi ne ok nyal puodhi kaluwore kod rem mar luwo chik. Piny owacho mag counties osebedo kaseyo sirkal mamalo kuom deko golonegi omenda magikonyore godo e tayo chenro mag dongruok. E report manogol tarik 31 dwe mar achiel higani kod apis jaga budget mathurka oyango ni atamalo 2 mar bilion 182 milion 767 390,518 mane counties okwayo mondo gigol gitigo pok opuodhi kaluwore ni ok otimgi kaluwore kod chike ma oketi mag yango kaka counties tiyo kod omenda. Lipod no keta yanga ni moko kuom counties ka omenda ma owinjo chulgo jotich kendo gitero e tije mamoko mag county. Ma osemiyo counties kwayo omenda mondo gichulgo dogope mane owinjo gichul kowuok kuom omenda ma ing'ado kuom jotich piny owacho. Lipod no bendo luwo ni moko kuom counties badhore ne luwo chike mag omenda kaka oketi e kidieny mar 201. Omenda mag tayo chenro mag county bende ofwenyore ni moko kuom counties kwayo mokala atamalo 3 kaka oketi e chike matayo counties ma 2015. Lipod no bendo nyiso ni chenro mag puodho omenda madhine counties deko nikech joma ochung'ne omenda e counties ok osebedo kanyiso kaka omenda tiyo e county dweche 3 ka dweche 3 kaka chik dwaro. Moko kuom counties bende chwalo dwaro mamalo mag chudo mag osara makelo chich.
Moko kuom apisas mag counties bende kwayo chudo mag timo tije oko mar county ka gitiyo kod apisi maggi ma ok nyingi giwegi ataro mar chik. Chik dwaro ni chudogo nyaka ndiki nying jatich ma ok apis motiye. Moko kuom omenda ma county kwayo kaka mago mag chulo jotich ma otimo tije masanja oko mar apis gin mawinjo bed ni inyiewo godo mwandu, gino ma koro miyo puodho omenda ma kamago kawo thuolo malach kiyanga dieri ewi chudogo. Counties mamoko bende kwayo omenda ni tije mane osetim e kinde mokalo. Lipod nonrono wacho ni counties moko ok yang malong'o omenda ma gikwayo ka gin mag chulo jotich kata mago mawinjo bed ni keto e chenro mag dongruok. Apisino bende okoni ok ginyal puodho kwayo mar county golo omenda ma oketie budget ma pod nitiere kod ywaruok. Nitie counties moko ma lipodno bende wacho ni kwayo omenda ni chenro ma ok oketie budget. Ka moko kuom counties nywando chudo mag gope mag tije mane osetim kod chudo mamoko mowinjo bed ni ichulo gi thuolo mag ochwalie budget mag yoro kwayo mondo gigol omenda e agulu mare. Ka giyango moko kuom kwayo mag omenda ma pok opwodhi, apisi mar jaga budget oluwo ni kaunti ma Narok ne okwayo siling milion 243,312,141 ni gikodo godo nyamburko mating'o jotuo kar mondo ging'iew nyamburko maggi mag kaunti ka penjo bende en gimomiyo ne gidwani mondo mi gichul jachok yugi ka tijno to winjo bed ni timo kod kaunti owuon. 54,739,528 mane Narok okwayo mar chulo gope ne onge kod obok mayango thuolo manotimie tijego ka 25,031,250 mane gikoni gidhi nyiewo godo nyamburko ne onyuolo penjo kaluwore ni onge kwan maler mag nyamburko ma kaunti no nigodo. Apis jaga bajet nonro margi wacho ni deko mar puodho omenda mag NHIF Masiaya obiro kaluwore ni kaunti no ne ok nyal lero gimomiyo 98,212,252 mag NHIF ok nyal puodhi dichiel. Nyandarua bende oyango ni nokwayo 94,450,516 ne chudo manunjo bed ni chwalo ne jomamoko ma ok jotij kaunti ka obok mane gichwalo to ne nyiso ni chudo go nunjo bed ni dhi ne jotich mag kaunti. E lipodno, apis mar jaga bajet owacho ni kaunti ma Nairobi ne okwayo 9,248,400 mag tiego jotend migepe, tich manoiriko osegol ne omenda e kinde mokalo. Bende ne gikwayo mondo giti kod omenda maromo 275,000,000 mar ng'iewo udi kod nyamburko ka obok mane gitero mondo gikwago omenda no to ne nyiso ni omenda go ne idhi tim godo chenro mag dongruok. Lipod ni oyango magi kinde ma piny owacho mag counties osebedo ka seyo migawo mar omenda kuom deko golo muom madhi ne counties mondo mi gikonyre godo e tayo chenro mopogore opogore mag dongruok. George Bati, Ramogi TV. Owere kod mano motende gi weche mag lipota mar jaga weche mag budget pacho kamiluongo ni Office of the Control of Budget. Wang'e motende gi weche mag nono commissioners mag IBC manobalo kod duoko e kinde yiero maduong' mokalo. Commissioner mar IBC mane ochungie tich Irene Masit nochopo e nyima put matimo nonro ewi commissioners 4 mag IBC manobalo gi duoko mar jatend piny Kenya e yiero mokalo mar chiwo duoko mare e nyima pudno. Kokalo kuom okil mare Donald Kipkorir, Masit oramo ni bura mano makneno ne ochwal mana gi weche mag siasa ka oramo ni onge kod ketho. Ne en odiochieng' mogik mar winjo buch commissioners mag IBC manobalo gi duoko ma jatend piny Kenya e yiero mokalo. Commissioner maduol no mochungie tich Irene Masit nochopo e nyima pudno motelne gi Justice Agri Muchelule mar winjo burano kotene gi okil mare Donald Kipkorir manoramo ni poro nitiere ketho midonjonego Masit. Kethono ok owinjo we oko Chebukati kod Marjan wirani kata gin ok giler. If there was any blameworthiness on the events of August 15, then Marjan, Gulie, Molu and Chebukati cannot be saints. You're being invited to separate the commissioners from Irene Masit. My Lord, I have said my part. I leave it to you. You have updated history, my Lord, and the commissioner and members. This is the first impeachment trial in this country. You are laying the foundation for impeachment trials in the future. You can lower the bar, you can raise the bar. Apud matimo nonro no kata kamano Ramoni Masit no temo lokataro dwaro mar oganda jo Kenya manogo ombule yiero mokalo bang' balo gi duoko ma jatend piny Kenya. Evidence from our political party corroborated by the evidence of 2 former under commissioners and CEO was clear on
the issue of moderation. That this commissioner pursued the line that election results, the presidential election will need to be moderated because she had a candidate of her choice who, I dare say, was to win, do or die for her. Okil mar Masit Donald Kipkorir nomedo balo gi apudno koramo ni burano noriko iyalo ang'aya. The other error is that the lead counsel is part of the tribunal instead of being an independent prosecutor. He has stepped into the shoes and the body of the tribunal instead of being separate and apart from the tribunal. Apudno kata kamano ramoni nyaka gol Commissioner Irene Masiti apisi wirani okoromo bede duol matao yiero e pachoka. She is not fit at all to be a commissioner of an independent commission, as is IEBC. And we rest our case. Thank you. Apudno koro dendeko report margi mogik. Mano magidhi chwalo jatend piny Kenya William Ruto makoro biro kao kan kalore gi duoko mar Apudno. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jalup Spika mar od bura mamalo Gladys Sholei omako chung' motegno ni od bura pod nono sirikal tayo chenro mage kendo giketo sirikal tesre. Sholei twak mare gi Ramogi TV wacho ni tend Kenya Kwanza nyaka sani osego okang' kendo gigeto neno ni nengo mar ngima ogonyore. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Ka oloso kod Ramogi TV, jalup Spika mar od bura mamalo Gladys Sholei oyango ni piny Kenya winjo lote wi uchumi e kendo koni sirikand Kenya Kwanza e koro chano yore mag yaro pur kaka yor medo chiemo motia pachoka. The cost of living is still extremely high. The poverty levels are high. People are not able to pay school fees. We have challenges with even getting medical care. Yes, we have admitted to that. And I'm happy that the president is not pretending to Kenyans. He's saying, yes, things are tough. But I am confirming to you it's going to get better. We are growing food to make sure that next time we don't run short of food. Jalup Spika ne odok ne jatend piny William Ruto. Makoro dwaro ni piny Kenya mondo goni athoe wi nyenyo mar 9% ma ijuogo e hola mimiyo piny Kenya e kod pinje ma oko ka ong'ur ni pinje ma moko go to ijuogo mana 1% kende. For the first time he has boldly engaged the global north financial institutions and said, you are being unfair. You lend to us at 9% and lend to the global north at 1 to 2%. That is not fair. Let's discuss this on the table. He has taken on the global north and said, yes, we are the producers of raw materials. And you are the ones who do value addition on our raw material and send it back to us at a cost. And we are spending almost 400 billion in imports, food imports. That is not going to happen. Something must be done about it to save our foreign exchange. Gladys wacho ne jatend piny onge kod paro mar keto jok ma chunygi gete apisi mar IBC e kaka yor ikrok ne yiero mabiro. Kenya Kwanza is not choosing the poll body. The choosing of the selection panel is designed in statute. The statute says the following bodies shall nominate names. The Parliamentary Service Commission shall give names. The Public Service Commission shall give names. The Law Society shall give names. The Interreligious Body shall give names. The who else? Liaison, Political Parties Liaison Committee shall give names. So is that Kenya Kwanza? Jatelo no wacho ni kata odoko ni jo od bura mag ODM kod Jubilee timo limbe ne jatend piny William Ruto mano okomono gi kwedo sirikal kaka kwethazimio. So the fact that they have met the president and are willing to work with him on development projects in their ground doesn't necessarily mean that it takes away their independence. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kawang'yo mag motende gi weche mag duond bura mar ODM ni ywaruok pod omako tend ODM e kar chung' od bura magem e wi limbe mayande ja od bura magem Elisha Odhiambo bedogo gi jatend piny Kenya William Ruto. E giko juma mokalo josiasa moko mag ODM yande undiko ne tend ODM mondo mi ogol nying Elisha Odhiambo e register mar duond burano. Kata kamano bang' romo mar tend ODM bade magem ka otelnegi kod jakom Kale Balo, jotelo go wuok oko kawacho ni jaod burano pod nie thuolo mare nyaka bi yier kendo bi tim yiero machielo. An kachako wan wanju patima Bosheth mane nyathi Jonathan kendo ng'ama donje game ka hinya matungo wi jo game okabiluor mar mondo mi awach
En mbunge mheshimiwa ma Ugunja iluongo ni Opiyo Wandayi. Ng'at makoro kawo keto ni bedo jakom kani. Mae wang'eyo ne en wuod waygi. Nomiye tiket mar ODM gi thuon ka jopiny ok dware, North Game. Omiyo ja Federal Party obiro boyo ombe general election. Koro akwayo no we tam mondo National Election Board uluong yiero mondo wabedi office ka mondo ji oyier mondo ayombe odiochieng' alanga. Koro koni Elisha e patron mar ODM game ok nyal gole bende ok bi gole. Acha kwa nyaka walure Elisha, nyaka walure Raila Amolo Odinga kaka wa party leader. Wang'eni siasa ma 2027 osechakre to wan wakwayo ni Niko Chola Lolombe gi Kawuor gin joma ne jopiny oseng'udho. Gin joma jopiny oseng'udho. Political rejected. Gin joma obedo rejected. Omiyo adwa nyiso jok ma chunygi gombo bedo e telo mar ODM. Yiero mar party chiegni. Giikre wabwarad korgi head on. Awacho koso kawacho. Giikre gibiye office ODM nie igem. Ok Luanda, ok Sagam. Kowuok e mago motenore kod weche mag siasa mag ODM kanyakla koda mabende otenore kod telo maduong' bura ne gwenge magem wadugane motenore gi weche mag arita kwe. Jatend migawo mar arita Mathurka Kithure Kindiki ogolo chik mondo tim apedha mar manyo jogo ma imiyo orak mag gedo tonge kod lony. Kindiki wacho ni ma dhi thiro ruombruok piny mag udi ma osebedo katimore e pacho ka. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambagalero. Kindiki bende ogolo siem ne jonyuol kong'o ma oko puodhi kod jopinje ma oko mathurore e pacho ka ataro mar chik. Women dancers. E kinde yawa yanga kar tiegruok ma Kiimbo GSU Primary School e kambi mar lweny mareke Majuje County ma Kiambu, jatend bad migawo mar arita kwe Kithure Kindiki ogolo siem ne jogedo mag ute ma ok lure kod chike mag piny owacho machwe ruombore piny kendo kelo tho ne oganda. Our security teams led by the county commissioners must work together with the county government to crack down on contractors and builders who are putting up substandard buildings, and in the end they harm our people and even bring death. Hakuna tofauti ya ule landlord anajenga nyumba ambaye inaporomoka na kuua watu 10. Hakuna tofauti ya huyo mtu na ule magaidi ako huko North Rift anaiba ng'ombe na kuua watu. Kindiki konia pedha mar seto kwang moko puodhi kod yedhe mawilo pach rowere oseriedi e kaunti ma Kiambu e kaka yor resto rowere mawito ngimagi kokalo math moko puodhi. Watoto wetu wanakula vitu ambavyo viko na sumu, madawa ambayo yako na kemikali hatari. Vijana wamepotelea kwa pombe na madawa, vijana wanaume, vijana wasichana. Sisi kama wazazi na viongozi hatutaketi tungojee kuona kizazi kizima kikiangamia. Kwenye hii vita ya kupigana na madawa ya kulevya na pombe, usituachilie. Umetupatia hawa viongozi wengine upande wa security, hata kama ni hawa GSU tuongeze. Sisi tupambane na hii kitu, imemaliza watu wetu. Mageti Moresachi yawa yanga kar tiegruok ma Kiimbo GSU Primary School e kar kambi mar kweth lweny mar reke e kamedo ni skul moseyudo jopuonjre 637 biro konyo jogweng' kanyakla kod jolweny. I've therefore directed the commandants of the GSU within 1 week to compile the priority requests for all the infrastructure supports that are required to take this school to the next level. So we shall ensure that there are adequate teachers in these particular schools so that our disciplined forces are able to do that which they are supposed to do. Giko ni piny owacho dhi gero daraja matudo jodak Majuja kod Kiimbo Primary School kanyakla kod chopo dwaro mar pi maler to kotieko njore kar chung od bura Majuja. I am committing that we are going to construct that bridge, so maybe in another couple of months we'll begin that process once the procedures have been completed. Kindiki okoni koro gimenyo jok modak e piny Kenya tok chik ahinya to bang' yudo maling'ling ni jogo obute kaunti ma Kiambu. Kwa sababu ni wahalifu na wameingia hapa kinyume na sheria ya nchi yetu. Kwa hivyo vile vile nimeagiza maofisa wote wa usalama waweke utaratibu wa kutafuta kupitia habari ambayo inatolewa na wananchi. Walter Nyambaga, Ramogi TV.
Ramogi kinde ma okalo kane ng'ato iwinjo ka wacho ni entiere TTC to ne nitiere kaka nyadhi moro donjie. Kata kamano kinde ni endi kuonde tiegruok mag jopuonj mag primary TTC chal ka gima podho. Ma kaluwore kod lipot mar aput manochiw kod jatend piny Kenya mondo mi orangie weche mag somo. Lipot no lero ni atamalo 85 mag jopuonjre ma owinjo bed ni donjo e kuonde mag tiegruok go ok osebedo ka kwayo thuolo mar somo. Bende luoro nitie ni jopuonjre mag primary nyalo biro rem ma ok obedo kod jopuonj e higni mabiro. Judith Omondi miyo wach motenore kod lipodno. Ok en wach manikare niwach colleges go ne kao students maromo chiegni 26,000 to sani jogo manie college samo weni gin 300,900 ka. Ne gin jogo makoro tiegre mondo bi opuonj nyithindo. Seme Teachers Training College monego kaw jopuonjre malong'o. Tidhi yudo ni namba mar jogo ma jopuonjre e college ma Seme Teachers Training College thin ni namba mar jopuonj monego puonjgi. Ugenya Teachers Training College en ranyisi machielo. Magi maling'ling masani okwako kuonde tiegruok mag jopuonj primary mag piny owacho ma pacho kae. Maling'ling gi ofweny kod aput mane oyier kod jatend piny Kenya e rango chenro mag somo e pacho ka. Lipodno mane ochwal ne jatend piny Kenya tich ang'wen ma okalo lero ni e kwan mar kuonde tiegruok 34 mag jopuonj primary ma owinjo rwak jopuonjre 26,650, jopuonjre matin 4,000 kende ma nyaka sani donjo e skunde go. Kuonde tiego jopuonj diploma magin 3 owinjo rwak jopuonjre 3,600 ka nyaka sani 1,293 kende ma oriwore mar somo diploma e puonj. Jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj mar NAT Mano Collins Oyu ywak ne sirkal kuom jwang'o jopuonj, wach ma okoni duong'o chuny ji e timo tiegruok mar puonj. Dwanyo tich mar puonje ni japuonj dhi e training to dogo tieko higa 10 ka onge kama ndike. Wan nyaka gi jopuonj moseromo higni 45 ma king'iyo higa ma ng'ato yude retirement nyiso ni japuonj ni kondik sani to dhi tiyo higa 15 kende. Be omiyo koro CBC chandre ne waywak in 2019 March ni jopuonj onego ndiki eka tich ma CBC ni bodhi mayot. Sani koro achiedh nadi ochopo. Ka koro bende gilero ni poni piny owacho kokawo okang' makare kuonde tiegruok mag jopuonj primary biro podho. Nyiso ni colleges gi tho. To sama gi tho to penjo maduong' en ma. Nyithindo manie primary schools gi gikone ng'ama bo puonjogi. Koso sirikal temo wacho ni japuonj motiegre rang'iny mar mbalariany moyudo degree ema kendo dhi puonje primary school. Aput mane oyier mar rango weche somo ne ochwalo paro mopogore opogore kuma oriwo duoko grade mar donjo e kuonde tiegruok mar jopuonj piny, miyo jopuonjre matimo diploma sir mar HELB, keto higni 3 ne jopuonj matimo diploma, ndiko jopuonj piyo bang' tieko skul e kind mamoko. Apudno ni kod matin ne dwe achiel mondo mi gigol lipot moriere mabiro chwalo paro mopogore opogore ma owinjo timne sekta mar somo ma pacho kae. Judith Omondi, Ramogi TV. Bang' rito kuom kinde maloyo higa achiel, kar tiegruok mar jochiw thieth ma wendo miluongo ni Awendo KMTC koro chako kawo jopuonjre. Kar tiegruogno ma onego bed ni chiwo tiegruok kata kos mopogore opogore koro dhi mana chako chiwo tiegruok e kos ma otis ni Community Health Assistant e ngas mar certificate ni mar kos mamoko pok opuodhi gi piny owacho kendo jopuonj bende pok okel manyalo puonjogi. Jojuma miwaler mar wachno. Tarik 2 mar dwe mar 12 mar higa mar 2011 kar tiegruok no mar jochiw thieth ma ong'ere kaka Kenya Medical Training College e bade ma Awendo ne oyaw ayanga bang' gedo mare ne rumo kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga e nyasi manochope kod apisas opogore opogore e migawo mar thieth. Higa achiel bang' yawo kar tiegruok ni osebedo kochalo gunda ka onge chenro mag tiegruok ma osebedo ka dhi nyime. Gino bende osebedo ka kelo penjo mopogore opogore ka wuok kuom oganda. Kata kamano geno koro duogo bang' ka tiegruok ni koro chako kawo ayanga jopuonjre. The application is ongoing
Currently, you have experienced a high number of applicants. Aduoko ne our area MP, Honorable Walter Wino erokamano kuom ne bedo gi wachni e lek ma kendo kawuono okete tem kendo wanyalo neno ka school jibiro for admission. Seche makoro yaw rangaj kendo jopuonje chako somo kar tiegruok ni pod dhi mana tiego jopuonjre e kos achiel mar community health assistant e ngas mar certificate nikech pok oket gigo madwarore mondo tiegruok ma koses moko koro chakre. You have to involve the various boards. For nursing, you have to involve the NCK. They have to inspect the place, so it's we have to meet their requirements. Gik mapod walak ka machal equipments, lecturers bende pod wan gi shortage ka ginyalo miyo wadho support mondo gini koro koko chakore ne kiko bed ne ubiro bedo gi ng'ukni. Gima pod wanyalo remo ma aparo ni Mjumbe is addressing in Nairobi gin mana gige equipments moko matindo tindo machalo laboratory apparatus. E limbe marwa e kar tiegruok ni ne wayango ni sani mana jopuonj machiwo tiegruok e kosno mar community health assistant kende ema yudore kakata gige tiegruok moko madwarore ne koses moko kaka mano mar nursing piny owacho pok okelo. Hatuna enough facilities lakini with the office of the MP tunalaya pamoja alafu they support us. Office Mjumbe mawendo Walter Wino oselayas kod office mar jo KMTC board bende osewuoyo gi county government ma Migori ma county oyie miyowa some lecturers. Agucho omenda ma kachbodo mawendo bende sani koro kawo ting' mar chulo omenda nus ne jopuonje 50 mokwongo machako somo e kar tiegruok ni. Mane gineno ni wanyalo chako godo en mano, and from awendo en GCDF wasewinjore ne wadhi miyo nyithindo 50 mokwongo half scholarship. Half scholarship en ni wadhi chulo negi nus fee monego bed ni gichulo e higa achiel. Kata bed ni kate koro chakore mana kod tiego kos achiel kende, ogandigo maga wendo koro wani gintie kod mor ne lek margi mane kate koro chako tich koro chopo. Kadwaro margi maduong' en ni mondo koro piny owacho oketo okang' makare mondo ti makare. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kwara mogi gi lipodno ma bende wuok e kar chung od bura ma Wende e kaunti ma Migori mokelnwa gi Jojo matero wa yweyo marwa mokwongo e weche wa manyien mag rameny piny odhiambo ma kawuono. Nang'isi ni telo mokwongo mar rameny piny en weche manyien, telo mar ariyo en twak marwa bende wadhi bedo godo kapoka dhi kuom wendo marwa madhi bedo godo gi twak ma bende nitiere e ofis marwa kata e studio marwa ma Kisumu. Noka Jaro Soja wacho ni itiyo tich maber ahinya kendo amora ahinya kod ibati anini maber wan gi gavana mar kaunti ma Siaya James Orengo Siaya kababa ka kendo poch gi pak ne Ramogi TV erokamano ahinya ka bineno ka abuka kogno nyundo nyuogo mar Kowiti Memorial Primary School pinyo Yesona West wacho ni ber ndi kendo waneno Ramogi TV choponwa gi weche manyien malew e gwenge mag Sona West koni. Erokamano ahinya an be an kodi e chenro kendo piny ber iluongo ni brother Lamek omedo mar Oyani Masai en be neno Ramogi TV odhiambo ma kawuono weche manyien donjo ne yo makare. Pola peyo kawuok namba kodero neno Ramogi TV yo makare ahinya gin kod wadgi iluongo ni Rigan. Gie sani nyakwa Ramogi adwani mondo mi kaw yweyo to kapok kaw yweyo nang'isi ni wendo marwa madhi bedo godo e twak marwa e rameny piny odhiambo ma kawuono nitiere e studio marwa ma Kisumu kendo king'iye ka jalup gavana mar kaunti ma Kisumu Dr. Matthew Owili osengirore kanya kwa Ramogi wadwa wuoyo kode kaluwore kod weche mag omenda madhi e counties. Gimomiyo giywak no omenda gideko to jaga budget miluongo ni Office of the Controller of Budget wacho ni nitiere both moko ma bende wuok seche mag yoro kwayo kowuok e counties. Amosi ni oimore Your Excellency Dr. Matthew Owili ka nitiere studio marwa ma Kisumu. Oimore ahinya George. Amora ahinya mar bedo kodi odhiambo ni kendo kaka iseket no make maka kanyo nikech nyikwa Ramogi koro chiko itgi kendo giikore mar biro winjo kowuok kuomi. Erokamano Weche. Erokamano ahinya nyakwa Ramogi mano mana wendo marwa modhi bedo godo e twak odhiambo ma kawuono. Dr. Matthew Owili jalup gavana mar kaunti ma Kisumu kama bende wadhi wuoyo ahinya kotenre kod gimomiyo ywak osebedo ni omenda mawuok e piny owacho mamalo kadhi ne piny owacho mag gwenge kata counties samoro jadeko to bende ging'eyo ni nitiere samoro both moko kotende kod chike mawuok e counties mamiyo omenda ni ok chope yo makare. Wadhi e yweyo ka wadugo pod wan gi mathoth.
Fresh episodes now available on View Sasa. In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt. Hakuna kingine. Bolt ni chap chap. Unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Shinda mameli na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.com. Ye wich mangich mos kaitang ni mari ye wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Nyako Ramogi wadhi nyime kod weche manyien. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Wang'e mago motende kod weche moko mabende tucho mamiyo oganda kata jodongo wuotho kasiro kwaje gwenge ma Nakuru. Jodak ma Bondeni e kaunti ma Nakuru noyudo buok bang' anyuola moro dhuro ringre jago moro kar tich mar jaohala moro mawachore ni nyocha ne nigi gop jago mosenindono. James Okoth nigi ler mathoth ewi wachno. Joneno wacho ni anyuola mar mosenindo ne opowre gi ringre mar Richard Ogendi, jahigni 60, manyocha owito ngimane jumbe 2 mokalo. Kendo dhuro e kar ohand jago manyinge Simon Waweru, manyocha nigi gope mar siling 400,000. Jopiny mane oneno sinemano wacho ni Simon Waweru osebedo kalal gi omenda mag thoth joma timo kungo e ohandeno. Huko mwili tumetoa kitu saa 4 ikielekea na nusu hapo. So tulikuwa na ratiba ya kupeleka mwili nyumbani, lakini katika harakati ya kuenda kukakuwa anko yetu sasa ametaka adaise pesa yake. Sasa wamesema ati watu 5 waenda police station kuandikisha statement na mwili ipaki hapa ikichungwa, wakiandika statement wakimaliza ndio tukuje tuchukue mwili. Sasa sisi tutachukua mwili kama anko yetu amepewa pesa yake na logbook ya pikipiki. Hizo vitu mbili muhimu sana. Tumehangaika pa kutosha sisi. Tulienda polisi, tumeandikisha kesho hadi mpaka leo marehemu anadai haki yake. Mimi ninasema marehemu asitoke hapo bila haki yake. Anadai haki yake. Kaluregi OCPD Martin Masika giselalre gi anyuola mar mosenindo mondo gikuong gik mondi kata giduok ringre mosenindo e kar kano ringre joma otho eka gidog gimak bura e doho. So to my advice, either urudishe mwili mochari ama waende nao kwa wazike wakuja pasu case baadaye. Na kama watarudisha, sisi tutachukua mwili kama polisi, tutarudisha wapi? Tutarudisha mochari. Kwa sababu hataki wananchi wawe na hofu. Jagowi Simon Waweru ne osusre molal Meru isiche mane anyuola no ochopo okinyi makawuono komandre gi sanduk moting'o ringre mar mosenindo. James Okoth, Ramogi TV. Jodak ma Athi River North Ward kod jodak ma Rongai ne obago ng'anyo ma ochwe rino ndara mochomo kembe moko 7 maloso simiti. Giywak ni loche mag kembe go kalo e puothegi kendo ketho cham kaachiel kod nego chiaye maggi. Ng'wech mag loche go bende koro jodago ywak ni kelo buru masani weyogi kod tuoche. Koro gikwayo piny owacho mar kaunti kaachiel kod piny owacho mamalo mondo mi odonjre wachno mondo resgi gi gedo mar ndarono ka gisingo ni ok gibi weyo ng'anyo nyaka winj ywakgi.
barabara imetusumbua kwa miaka mingi sana. Imekuwa shida, watu wanagonjeka. Kila wakati watu wanashinda hospitali wakiumwa na vifua kwa sababu ya hii barabara. Malori sinakwepa hii barabara, sinapita kwa mashamba za watu kwa sababu ya barabara mbaya, sinakanyanga mifugo. Hii barabara inatumikanga na marori ikienda kuchukua materials za kutengeneza cement. 70% ya materials za cement ya Kenya yote inatoka hapa Gurunga. Inabebwa na hii marori. Every lorry inalipanga 1,200 shillings per trip. In a day, this road ina correct over 650,000 ambayo inaenda kwa serikali. Hatujui kama inaenda kwa serikali au inaenda wapi. Barabara hii ni muhimu kwa sababu inaunganisha miji mikubwa ya kaunti ya Kajiado County ambayo ni Kitengela na Ongata Rongai. Na kwa miaka nyingi tumekuwa tukipewa ahadi kwamba kila mwaka wa serikali ikikuja tunaambiwa imetengewa pesa. Mwaka inaisha tunaambiwa ngojeni kidogo maana pesa inatafutiwa hii barabara. Na kwa hiyo tumekuja leo kama wakazi wa Kajiado North na Kajiado East constituency tukisema kwamba barabara nzuri ni haki yetu. Maana sisi pia tunalipa kodi kama Wakenya wengine. Seche ma piny ngima hingo chieng' mar ratich oganda okwajo piny duto mondo mi owuog oko kendo konye kedo ne ratichgi kama oting'o ratiro mar ngima, chiemo, kuonde dak e kind mamoko. Ma biro e seche ma bende ywak nitie ni pek mar ngima ni malo, gino mosekelo kech kod achiedh nade ne oganda ma pachoka. Kagitwak gi jofwambo e boma ma Kisumu, jokero ne ratiro mag oganda okwedo kenge ma piny owacho siko chwalo kama oting'o medruok mar osuru e kind mamoko. Ne gitwak e boma ma Kisumu e nyasi mar hingo chieng' mar ratich oganda. Bedo gi chiemo e mesa en ratiro marwa kaka Jo-Kenya. Bedo gi arita makare en ratiro marwa monego wabed go kaka Jo-Kenya duto. Ngima maber, pi, puonj kod weche meka udi en ratiro marwa kaka Jo-Kenya. Koro wakwayo sirikal mantie sani be ok wakwa, wanyisogi ni kaluwore gi gima ne giwacho seche mane gidonje e loch margi. Ne giwacho maber ni gima biro duogo piny. To kaka waneno ngima sani ok onen ka gima duogo piny, oneno mana ka gima dhi malo. Koro wawacho negi ni kaka Jo-Kenya ok wabibet piny ka gik ma richo timre ne jowa. Ok wabiling'. Wabiro wuok oko kendo wabiro go koko. Wabiro go koko kuonde te mondo wawach ni wadwaro mondo ngima oduog piny mondo Jo-Kenya obed e ngima mowinjore kaka dhano mantie piny moro. The government has not committed itself to effectively lowering the prices of food and basic commodities. Further, the ever-increasing taxes pushed by the government's desire to increase revenue collection have pushed the cost of living to a 5-year high. We, the Social Justice Center's working group, hereby call upon the patriotic citizens of Kenya to rise up and demand for economic liberation and social justice for all. Wadonje weche motende kod mago mag ohala. Kembe marigo mogo e pachoka koro dwaro mondo piny owacho chul gi omenda maoyo siling bilion 2.5 kaka gowi ma ok ne ochul gi bang' donje winjruok kod piny owacho e chiwo sir ne nengo mar mokwoni ga mokalo. Kokalo kuom andika mar riwruok mar kembe marigo omogogo owacho ni ne giuso mokwon maromo siling bilion 1.3. Kata kamano piny owacho nochulo gi mana siling bilion 1.8. Chenro mar chiwo sir ne mokwon nochak tarik 21 dwe mar 7 nyaka tarik 17 dwe mar 8 higa mokalo mar mondo mi ne Jo-Kenya kik chul omenda mathoth e mogo mar kuon. Riwruogno koro dwaro mondo piny owacho one ni ochulo gi omenda modong' mar mondo gidhi nyime kod tijegi. Gavana mar kaunti ma Siaya ochako ayanga chenro mar keyo kodhi mag pur ne jopur mag kaunti matiyo kod tingni manyiso ne piny owacho mare osekelo. Gavana James Orengo ma oloso e log tich mare owacho ni okang' mar keyo kodhi mag oduma maromo tan 158 biro konyo jopur pidho cham ma opuodh gi jolony. Orengo wacho ni okang' ma kamano dhi konyo Siaya jiwo
tie mar chiemo ka bende osingo ni jopur biro yudo mbolea manengogi oyweyo. Shika hii. An kawuono mor timwa madhi loso yore gi te wadwa ni mondo ywak kik bedie ni jomoko yudo to jomoko ok oyudo. Gima wadwaro kende iyudo kinyiso ni ihero pur kendo idhi pur kendo e gikone wabro luoro kendo wapenji to kani ipuro eka achiel yudo cham machalo nadi, yudo gunde adi, nikech jo lony ma opiedho wechegi wacho ni kitiyo gi kodhi gi fertilizer ma wabro kelo onego eka achiel kiyudo matin to onego bed gunde 18. Koro adwa mana ni mondo ajiw ne josiaya te kuonde ma untie. Wan kod tingni mapuronu kod bei moyweyo Sh2,000. Kauru nafas mondo upur, wakelonu kodhi, kendo kodhi manono, to bang' mano wabro kelonu subsidized fertilizer. We should increase other varieties, because we are looking at a situation where in the next budget 2023-24, let us also incorporate sunflowers and soya seeds and maybe groundnuts. These ones will supplement our income. I got into the national team in 2005 in the 15th aside first, my first ever tour with the 15th aside. After that, I was called up to the 7th team. I always knew that, of course, they will reach a point that I will have to stop. And I've always said that I will know, and my body will definitely tell me. You can't plan for it. I think it's just something you start feeling. It's a decision that has a lot of emotional baggage with it. I just decided, let me just call it and move on to other things. Of course, the kids are happy. Now they know that Diesel will always be around. Breaking the try-scoring record that was there when I started playing the game. I think just getting to that 231 mark when I broke the long-standing record, I think that will always stick with me. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Winning on Shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Bila wewe Yesu, mimi siwezi. Bila wewe Yesu, mimi siwezi. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako ni rahisi sana. Bonyeza *811*414#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Piano wacho ni oyie gi thapki makata ngima nene kama rach. Koro ng'ama bro konyo Bihan timo gigi te? To kendo ng'eng'o, ano kadwa tho mana nikech Bihan. Sani uno kukendru, anang'e maber ni jaodino notimo ni gik maricho ahinya. Ka an naketo ngimana kama rach, an natimo kamano mana nikech thapki kende. To ing'e ni kaponi abro gol lweny ni, abo bedo jaloch mana nikech thapki.
Wadonjo weche mag tuke. Jotugo mag opich jomong'ola ma idendo ni sitting volleyball e kaunti ma Mombasa osechako timo ikruok katorako bang' duol matayo tuke mag jogo modak kod ng'ol golo kalenda manyiso tuke mag chano tugo higani. Kata obedo ni jotugo ma Mombasa ne ochiwnegi siem ni kide golgi oko mag piem makamago kaluwore kod rem mar chopo e tuke mopogore opogore higa mokalo. Gigoni gin kod geno ni wang'ni gibiro yudo jogo ma sirogi mar mondo mi gichopi e tuke duto ma higani. Giywak ne tend kaunti ma Mombasa mondo mi osir tuke jogo mong'ol ka gilero ni ok gisebedo ka giyudo sir kaka joma moko bende e tuke mamoko midewo. Wasetemo matek, wasagoso esi. Wadhi tarik 27 wadhi Siaya. Koro en gima duong' ni mondo waskuma county government mondo ogolnwa kaka wanyalo wuotho mondo mi wachop Siaya. Kes pesa go nitie mar jomong'ol. Mondo ko giyie wang'ni to gigolnwa pesa go oko mondo watimre go nade. Wadhi wagochgo. Kecho jomong'ol ma watugogi. Ok gidwa ni mondo gikuche street. Gidwa ni mondo gidhi tigre yake again through sport. Kwa sasa morali ya timu iko juu sana. Tuko tayari kurudi uwanjani na kweli tunaambia wapinzani wetu wawe tayari kwa upinzani mkali kutoka kwenye timu ya Mombasa. Changamoto ambayo sasa niko nayo ni vifaa vya kufanyia mazoezi. Kwa sasa nina mipira miwili, mmoja ni huu na mwingine ni mbovu. Sasa ikiwa tutapata mtu ama mdhamini ambaye anaweza kutununulia vifaa vya kufanyia mazoezi, pia tutashukuru zaidi, ambazo ni mipira pamoja na neti. Tim mar Kenya matugo tuke mag kabadi e kidieny mar yawuoyi ma higni piny 20 kaachiel kod tim maduong' mar piny Kenya timo ikruok ne tuke ma ibiro bagi e piny mar Iran kaachiel kod boma ma